project hapa. Doho mamalo ma Milimani ochungo chenro mar chudo mar omenda mar somo kata school fees kokalo e mbui mar piny owacho mar eCitizen nyaka chieng' doho gol ng'eto machielo ewi chenrono. Maendi biro bang' jagoro mongirore e migawo mar somo Belio Kipsang golo chik ne jonyuol kod jopuonjre mondo mi ochul omenda mag somo kokalo e yor chudo mar mbui mar eCitizen. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Dr. Magare Gikenyi mawuok e kaunti ma Nakuru ne ochwalo ng'ure doho kaywak ni chenrono mar timo chudo mar pesa mag skul kata school fees kokalo e mbui mar sirikal mar eCitizen ok oluwore gi chik ni mar kata pach jopiny pok okawo. Mano e bura ma okelo fuong'ruok ne jogo makwedo chenro makamano ni mar doho mamalo koro ng'ado mar chunge nyaka chop winj burano. Ng'eto makamano gol gi jang'ad bura Justice Chacha Mwita ka Mwita ong'ado ni chenrono ochungi nyaka tarik 13 dweni ma ibiro chiwe ler malong'o kendo. Migawo mar somo e dwe mokalo nogolo oboke machiko mondo mi omenda duto mag somo ochul kokalo e mbui mar eCitizen kaka achiel kuom yore ma piny owacho tiyogo e keto lai makare chudo mag omenda e pacho ka. Wach makamano osenyuolo paro mopogore opogore e pacho kae kochakore gi josiasa ahinya to mago maketo piny owacho tesre, jotend skunde, jopuonj kaachiel gi jonyuol ma pacho ka. To an kaka janyuol ok oberna to ningeche michule Citizen ni ng'ato dhi kawo alot ne puodho to chulo go fee. Ng'ato dhi kawo odumbe e puodho to chulo go fee. Ng'ato baro yien ochulo go fee. To yien be dhi Citizen ok dhi. Koro miyo an mar Citizen mokelno ma sirkal kelono ok omora. E eCitizen platform ng'ato ok nyal tere gwende mondo mi ochul ne godo ang'owa nyathine fees. Mano agete mantiere. Machielo mantiere en ka pesa osedhi Nairobi to administration biro bedo gi challenge mar manyo pesa monyalo ran godo school nikech pesa no koro ok ni e lwetgi. Jatend piny Kenya William Ruto loso kanie piny Japan to koni chenro mar chulo fees e eCitizen ok bichungi ni maro konyo e geng'o skunde kik ma jonyuol e yor medo pesa ma ichule skunde. Some of the monies paid by parents, for example, in boarding schools, because we provide resources for learning in all our primary schools and secondary schools. What parents pay is boarding fees and maybe lunch. We are insisting because we realize that there are illegal levies charged by boards of management of schools that go into accounts that nobody knows. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.